Jodak ma Olkalawi County Manyandarua kono lal kaluwore kod mwandu modhuro manyokethi e ng'anyo manyobagi kod rawere mag Gen Z odiochieng' manyoro. Kamano bende rawere kata rawera moro nochiel gi magina gi obila kendo wito ngimane gi kanyo. Jong'anyogo ochiko mirembgi kuom apisas mag county kod sirikal mamalo ka gimoko mach e mwandu mag kata manengogi ni malo. Moko bende gige nyowang' molokore buru kamoting'o geche mag tend county maromo 26. Gavana ma Nyandarua Kiare Badilisha gi jalupne ma Nyandarua kaachiel kod jalupne Michael Ololtua ochopo kuno odiochieng' ma kawuono mar nono gima nyotimore ka gikwedo tim makamago mag ketho mwandu mag piny owacho. Haikuwa demonstration ya amani, ilikuwa ni kama terrorism kabisa. Olkalau waliamua kuchoma Olkalau, na hawa vijana pia wenye walikuwa wanafanya demonstration Gen Z waliambia police kwamba watakuwa peaceful, na tulitarajia hivyo, lakini ilionekana kwamba kuna vikundi ya watu ambaye hatujaelewa. Lakini sisi kama idara ya security tunasema tutaanza uchunguzi, imeanza, na tutafuata hadi tupate wale watu ambao wako na nia nyingine ambayo sio peaceful demonstration, na uchunguzi umeanza. Kwa hivyo tunaomba tu utulivu na watu wakae na amani.